Doho ma pacho ka oyango ni ng'eto manye gigolo nyoro makumo obila keto rageng'e apaya e kinde ng'anyo ok en gino mosiko to mana kuom kinde nyaka tiek winjo burano. Burano nochwal e doho kod Katiba Institute kane giwacho ni roadblock go ne rocho wuoth kaluwore ni obila ne ok ochiwo notis moromo ne jopiny. Ng'eto no mano ochiw gi doho mamalo ne ok okumo gai mar obila kuom dino apeyni, mak mana ni ne dwarore mondo mi ochiw notis moromo motelo ne timo kamano mar miyo jopiny thuolo mar chanore e yo makare. Gimedo ni nowinjore ochiw notis makatin to ndalo 3 motelo ne dino apaya kendo ni jopiny nyaka ne mi ndalo 3 kende mar duoko wachno.